Jatend Azimio Raila Odinga oseyo okang' mar doho mar golo chik mamiyo jolweny thuolo mar keto arita pacho kae. Bende oseyo obila manotiyo gi teko mathoth kendo kawo ngima jokenya mowacho ni ne nie ng'anyo mamuol kodwaro mondo tim nonro ewi nek mar jogo. To kaka Diana Olonde leronwa, jotelo mamoko mag Azimio koro dwaro ni jatend piny William Ruto owinj dwach rowere kendo gwe tao. Okang' mar doho mar miyo jolweny thuolo timo apedha e konde mag piny owacho kendo keto arita e pacho kae pod medo nyuolo paro mopogore opogore. Aling nikech nyithindo gi nyocha nowacho ne baba tulia. Ogai mar Azimio Raila Odinga opingo okang' makamano koseyo okang' mar doho ma owacho ni kelo luoro ne jopiny mowinjo bed thuolo. Kane oloso e kinde mane ochopo iko ma jaduong' Owino Nyari e gweng' ma Ogolwe mantie sub-county ma Ugunja, Raila oyango ni okang' mar keto jolweny mondo ket arita pachoka nyiso ni sirikal osebam. The civilian forces have failed to deal with the people. The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression. Bende ukwedo paro mar jonjore miwacho ni nodonje kind jong'anyo kodwaro ni kaune obila mane okelo nek ne jopiny e kinde ng'anyo okang' mager. Tell us, who are these goons and who are those goons? We reach a stage where the government has to go and even bring the military into the streets. This means that civilian authority has failed. Chieng' ticha riyo kane nyithindo kodhi ndara. Kane wuoyo wrong advices ondiko ne speech manodhi osomo kaji. Raila bende okwayo rowere mondo kik ol kendo gidhi nyime gi okang' margi matemo kelo lokruok e yore ma jotelo tiyo gi omenda ma jopiny e pacho kae. Kik maneno nyithindo nyogone koko e ndara ka. Ni nariko report te. Kik nyithindo kanyo wacho ka. Nyithindo nyok wacho na wach mar usuru kende. Ok en finance bill kende. Gin gik mang'eny maricho thuro ka. Monego beni loso. Jogo sibido ka magi keto na tenge kama giparo ginyalo dhi gi nyime gi miriambo. Tadiera nyaka wuok nyime kucha. Mwenye kon jothurwa gichunga motegno kama gichung'e. E kinde no bende jotend Azimio mamoko koro dwaro mondo jatend piny William Ruto ogwe tao kalore gi dwaro ma jopiny oseketo. Wewe pia una watoto wako. Kama wewe una watoto wako na uone mtu anakuja kupiga risasi mtoto wako, na wewe mwenyewe utasikia namna gani? Na haya mambo tulianzisha zamani kusema hii finance bill hatutaki, wananchi wote walisema hivyo, walisema 84%. Mimi nasema hivi, wewe umeshindwa. Hata waziri wako Mudavadi kabla ya hii kura alisema hii finance bill ikianguka inamaanisha serikali imeanguka. Si alisema hivyo? So mimi kama senator wenyu, mimi nataka kuambia Ruto ajiuzulu. Diana Olonde, Ramogi TV. Jatend migawo mar lweny Aden Duale osingarita kwe ne jopiny bang' piny owacho golo jolweny e konyo obila